in a community and in a country. They are a very important factor in economy. But now, everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments and the intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. Nyakorom gajuanga mane wach mabende jatend migawo mochune weche mag wuodhe pacho kaindi Kipchumba no Murkomen no wacho odira mabende nwa kadh mabende wawuoke ni ka bende owacho ni chirni matiere genga paya odara to bende wangi ni chirni mathoth ntiere genga paya ahinya hinya kiwuok damna buora Nairobi kedhe gwenge mago mag Kaluo chirni mopogore nitiere ga e genga paya to karamna chirni mabende ntiere karamna e gwenge mag Kaluo e kinde mokalo karamna e thuolo mar higani nwaneno karamna county ma Migori masiche ariyo mabende notimore chuny bomba bende nokelo lal mago maga oganda mane mbaka mabende odorogoyo ka bende nyaka gisani magi Edwaro Nyakwarom Gajuanga graphics mabende biro bedo kinene yamo makamano gin weche mabende koro serikal dwaro mar mondo mi otim mana kanyalo paro ni nyaka gisani kwan mar ji madirom 52 owito ngimagi mabende masira manotimore gwenge mag Londiani chieng' Tich mar juma mokalo 32 yudo thieth gisani ka bende ochiko gin kwana mag geche mabende no yudo masira makamano trailer rang'iny makamano bende emano kelo accident kata mna masira maket kod mano mabende notimore Nyakwarom Gajuang bende nyaka gisani mana kwa nyalo ng'iyo machielo nyaka gisani chirni duto mantiere bath apaya bende nitiere dwaro mano mar daro chirni maket kod mago loko ng'we mago geche kod rang'uk ng'wech e apeyni madongo mano bende ne dwaro mabende koro piny owacho dwaro mar mondo mi oketi duol mar NTSA bende koro idwaro mar mondo mi oket tipo mamako kaka geche ringo koro Nyakwarom Gajuang kineno weche maket kod mago mabende piny owacho dwaro mar mondo mi oketi aken nyalo paro karamna inyalo karamna somonwa paro ka gin moko kuom weche katamna chike mabende nyalo konyo e geng'o masiche mag apaya bende idwaro mar mondo mi geche matingo jowuoth onona kendo onongi wang'eni chenro makamano duol mar NTSA osebedo katimo ka bende gitiego derepe kanyakla kod chiwo negi penj ponono ne giwinjore mar riembo nyamburko mopogore obila bende okas mar mondo mi otima pedha ne joma riembo ka omer kata oyo duol mar EPRA mano duol mochung' ne teko e pacho kaindi bende kwa mar mondo mi onona mago kembe mosebedo ka uso mauta mabende okopuodhe wang'eni nitiere moko kuom kembe mabende jariwo mafuta ahinya mopogore dibedi ni mano bende chwalo masiche mag apaya mogik Nyakwarom Gajuang bende nitiere chwalo puonj mag chike e apaya e counties kanyakla kod tudruok kod pinje EACC mano East Africana mano communities enono geche nikech wang'eni trailer mabende karamna nokelo masira makamana en trailer mabende nowuok e piny noero mar Rwanda ka bende nabiro pacho kainde kwa kuma Nyakwarom Gajuanga nyaka gisani antiere ka gi wendo mabende antiere godo nitiere e studio marwa e county ma Kisumu mano Dr. Walter Alando mabende enjal ma iluongo gi dhongere ni town planner kata mna jachan boma gi dhongere daktari mna kinyalo winja amosi ni misawa inyalo mana nyiso ni ichio nade inyisa kanyo ni daktari ok nyal loso Nyakwarom Gajuang takeni bendo winja wabro bedo kwa tudre kode nitiere ng'ikruok matin e yore mago mag tudruok mana kan nyisi Nyakwarom Gajuang masira mabende notimre gwenge gweko mano mag Londiani mantiere county ma Kericho jodak mopogore bende osebedo ka chiwo pachgi ahinya kinde mabende duche manyoro nanena achiel kuom chirni mabende nitiere e county ma Kericho mong'ere kaka Kapkelek mabende chiegni kod apaya nonyisgi mar mondo mi gidar kanyo gavana e county ma Kericho Mutai bende nochiwo siem mar mondo mi golgi kama e kaka moko kuom johala noloso odiochieng' manyoro. Mimi nimekuja hapa market Kapkelek nikiwa mtu ya safety pia na kansela pia kujionea chenye kinaendelea hapa market siku ya leo. Na nimefurahi sana kwa sababu gavana vile alitangaza juzi kwamba
market iingie penye inatakikana, isikae kwa barabara, na niko kwa barabara sahi. Naona watu wametii amri huo, naona askari ya county government, naona serikali iko hapa, na naona watu wametii, wameingia katika kiwanja ya kuuzia. Mimi pia nimeenda mpaka huko, naona wametii. Na nashukuru sana governor kwa kujiingiza, na minister pia ya roads Kipchumba Murkomen kwa kujiingiza ili tujiepushe na mambo ya ajali kama hayo. Tulisikia machungu sana kwa watu wenye walikufa huko kwa Londiane, watoto wetu, wengine ni watoto wetu, lakini tuliona maajabu, tukaona tukasikia majungu sana. Sasa kitu yenye iko tunaambia serikali asante sana, ametoa watu kwa barabara, tuingie sasa ndani, kila mtu aingie ndani, hakuna mtu mwenye atabaki nje. Sasa tunaunga hiyo mkono. Hii soko tumehamishwa abruptly kwa kigafla, kwa ile wakati hatukuwa tunatarajia kwamba tungeweza kuhamishwa. Kando na hiyo tena tumehamishwa kwa soko lingine yenye ilikuwa imejengwa, ndio tulikuwa tumejengewa, lakini nile walikuwa wanajua kwamba wangefaa kuhamishwa kutoka kwa soko tulikuwa kwa muda sio saizi, miaka mingi pale nyuma. Baba saizi tumehamishwa kwa soko lingine mpya, na hiyo soko kitu ya kwanza hatuna choo ndani yenye itatusaidia kwa saizi, kwa sababu ni kitu imekuwa emergency. Kando na hiyo tena tuko na shida tena. Wale wametupeleka pia, tumepelekwa mahali kando kabisa. Kulingana hapo tulikuwa vizuri, kwa katikati tulikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa na maduka, wakati mvua inanyesha tungeweza kujigawa pale. So tumepelekwa nikaa tumetupwa, tumepelekwa kwa msituni, hatutakuwa na mahali pa kuingia kujisaidia wakati ya mvua. Hapa tunaomba serikali itetee sisi. Hakuna pale tunaweza kujikinga, mvua jua inachoma sisi sana. Tuna uwezo sisi, hata wengine tuna nguvu, na serikali fikiria toilet tena tunaenda wapi toilet? Koramgajuanga mago gin moko kuom jo ohala mantiere kaunti ma Kericho, mabende thothgi ne uso e genga paya nyaka koro dargi e chiro mong'ere kaka Kapkelek. Koro gina chiedhi nade mabende gimedo sumo kanyo kaluwore kod okang' mabende gavana ma Kericho Eric Mutai bende koro nosekawo ka bende apisas mantiere kaunti ma Kericho nokawo okang' makamano. Mana kaparo ni Londiani bende nitiere kaunti ma Kericho kama bende masira makamano notimre chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Kiny makawuon mana kana sinyisi motelo antiere ka gi daktari Walter Lando mabende en jachan boma kata town planner. Daktari kiwinja, daktari tudre kod wachiel kachiel kentiere kaunti ma Kisumu. Ichio nade kaunti ma Kisumu chio nade tumpachi nango kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar loko moko kuom chike mago mag chirni mabende uso e genga paya. Erokamano Nyasaro, na winji maler ka Kisumu. Erokamano maduong'. Erokamano kuom gwela kendo mondo bi wago mbaka e wach mar masiche mag apaya gi, to kendo gi wach mar chano boma kaka giriwore kamoro achiel. Ipenjo pacha e wach ni endi. Wachak ka wacho mokwongo ni agomo sana ni jogo ma olalo jowetegi kendo olalo jok mane ritogi. Agomo sana. Now, wach mar apaya ni endi to gi chandruok mar bombe gieki en gik moko ariyo ma giriwore kamoro achiel. Ing'eni ahinya ji timo ohala kuma jonyiewo nitiere, to kirango bath ndara gieki kanyo ende mohala nitie. Ohala nitie kanyo nikech ji kalo, jok man gi mtokni, ji kalo kanyo joma bende wuotho gi tielo to gi gik mopogore opogore ma ji wuotho godo. Koro ok en gimoro ma dang' wach ni peculiar ni gir bila ni timore. Tok mano gima dawach en ni oripo bed ni kata odoko ni en tim mar dhano, en human behavior manormal. Oripo bed ni kuma ji time ohala opogore gi kuma gache ringe. Kendo ahinya gache maringo ng'wech, speed man malo. Nikech kirango karka iyudo ni en highway, en nitie categories mopogore opogore mag ndara, iluongo ni classification. Koro maendi en a national trunk road, matiende ni en class man malo, ma speed mar gari kanyo endo
en 100 km per hour kuom geche matindo, kata mna 80 kuom geche bila mane koro lori mano okelo masira manotimre ni mowacho sani malondiani. Koro kae kirango speed no ni malo ahinya, koro ji ok oripo bed ni timo ohala kar bila chande, nikech dhano nyalo timo makosa samoriembo, kendo makosa bila ni kotimore to okelo masira bila makoro wan go sani endi mwawuoye ni endi. Oripo bed ni in terms of planning and nitie National Transport Safety Action Plan maendi en chenro ma serikal osebedogo, en ma ochakore higa mar 2021 2021 nyaka 2025 aparo. Chenro ni endi nitie yore mopogore opogore mong'iyo kaka ji nyalo bedo ni gin safe e ndache ma ji tiyo godo. Safety ni endi nitiere safety design mar mtokni, nitiere land uses kaka ji tiyo gi lowo e bath ndeche gi eki, nitie gik mopogore opogore matouch on safety. To volta kore mana kanyalo erokamano ahinya, to kata mana kanyalo penji kata mana king'iyo thoth apeyni ahinya highways mana kaka nwaluongo gi dho ngere kamano, kata mana kiwuok e gwenge mago mag Nairobi kichomo kata mana Kaluo, nikech mane ndara mabende thoth oganda wa jotiyo godo, nderni neno kadiny to thoth gi bende nitiere kod chirni mantiere e dho ndara mano tik to thoth bombe mopogore opogore mana kedhi dibedi ni nokochan bombe gi yo makare, to kaka jachan boma chirni nego bed ni keto kanye, tapaya nego bed ni keto kanye, to kamiyiengo nyamburko mano bus pass nego bed ni keto kanye, nikech aka aneno ka mane achiedh nade mabende kelo kata mna thoe mopogore opogore apaya. Ya en gima adanga wach ni igeni boma kachakore kaka nwasetwak chien kochande, en gima chakore e center moro matin kuma transport bende nitie, kuma kaka ichopo kanyo nitiere. Makosa mosebedo kwatimo en ni kaka bombe gi medo bedo madongo ama chichni mane bath ndara kaka iwacho, kia Nairobi kiduogo konagi koniendi nitie chichni mopogore opogore, to chichni kaka gimedo bedo madongo oripo bed ni watimo planning ma koro chichegi gibedo ni gin oko mar ndache kande, highways. Alternatively kirango boma kaka Nairobi gini, Kisumu gini, iyudo nitie gimiluongo ni bypass. Now bypass ni en ndara ma okalo oko mar boma, nikech weche mopogore opogore. Achiel kuom gi en possibility moro ni accident nyalo timore, achiedh nadi moro nyalo bede ndara ni sami tiyo kode. Koro oripo bed ni kaka bombe gi medo bedo madongo, highway oken gima oripo bed ni kalo ei town, but magi kiyudo ni en bombe gi emo obiro to obedo kuma highway nitie, sana kuma ndara moro ochomore gi nyawadgi, junction sana kech kuondgi kemi yudo ga koro ji bedo ni gi slow down, jok mariembo giduoko speed margi piny nikech en junction, so samoro donjo kocha ji bende kalo kuonde gieki, koro kuonde gieki yudo ka town bombe bede. Gimoripo bed ni timore en ni bombe gi since ni gine ma gibiro giyudo highway kar kacha, oripo bed ni gibedo plant ipango gi ma gidongo oko mar ndara. Kirango bombe kaka Naivasha, kanyalo chiwo ranyisi, Naivasha yudo ka ene iye kocha, ok ene i highway malo koniendi. Nitie bombe mopogore opogore machalo kamano, kata mna Mumias kidhi iyudo ka ene iye kochande to highway okalo gi oko. Mane kaka dwarore mondo bed ni dhano sama riembo mtoka chande, mistake nyalo timore. En gima kata mna serikal bende recognize, en gima en
en adier. Koro bombe ka oripo bed ni gin gi oko, but gima osetimore en ni iyudo ka bombe ka sana sana gine bat ndara mok en gimoro maber, kendo oripo bed ni iketo gi oko kuchande. To dhano bende tije samoro bedo matek, nikech kata kiwinjo jok mane wuoyo about gine ma kaka gibedo otergi Kapkelek market e kocha, iwinjo ka already dhano sechako golo malalamishi ni kochande nigi iye ahinya. So en gimoro ma ok enena ni serikal timo mpango chenro mar ni mondo bombe gi eki odong gi iye kocha giwuog e highway, but kata na dhano giwegi en very important ni dhano giwegi bende mondo bedni konyisgi ni giwuog gidhi gi kochande, oripo bed ni giwinjo mano, nikech wach bila ni wuok kolure gi dwaro mar serikal ni mondo dhano seche ma gitimo tijegi mopogore opogore. To Walter, kinde ero kamana enya kinde ka kinde kata mana dwaro makamagi bende biro ga mana kama siche osemana wuok. Inyalo kata mana pare gwenge mag Migori kana masiche ariyo notimore chuny boma. Oka dwaro biro ni mondo ji ogol kanyo, ji ogole geng' apaya. Dibende kata mana masira malunde ni nokotimore. Mabende sani nyaka ji mohe 50 no wito ngimagi. Manyiso kata mana ni dinla koro onge chik makamano. Warita rita mar mondo mi masira timre oka chike makamagi keti. Kuom ranyisi kata mana kiwacho highways, kata mana kuom ranyisi chiro mabende wacho ni Kapkelek, mabende koro jo ohala no gol e geng' apaya kiterogi. Okong' mondo giwacho ni chiro nitiere gi iye. To geng' apaya kata mana highways bende apani thoth jonyiepo bende jabedo. Kata mana kidhi e gwenge kata mana mag Londiani, ageno ni senyiewo kata mana cabbage, waru, nikech iuso gi e geng' apaya. Ng'ato onge gi thuolo mar donjo iye. Nyaka warita rita mar mondo mi masiche timre koso nang'o. To kata mana adwaro mar mondo mi lose bende e diny mago mag highways, mago yore mopogore opogore mabende nitiere. Well, wachak gi mipenjo mogik mar diny mar highway. Sana sana okane kamano en shida. Actually, a transport, iluongo ni transport planning, chenro mar kaka ji wuotho to tiyo gi ndara. Ndara ka duong' ahinya, mane ka seche ma ng'ama riembe ndara chande bende riembo piyo piyo kabisa, nikech psychologically e pache oneno ka en safe. Koro ndara ka duong' ahinya to driver, joma riembo nyamburko giriembo matek, matiende ni kapo ni masira moro timore to bedo ni obedo masira maduong' kabisa. So ndara ka diny, especially ka ndara makalo kuma ji nitiere, mano is a better one than kapono lach ahinya. Lakini sana sana chiche gi eki okoripo bed ni gin e tenge mar ndara kaka gibedo ni. Shida mwasebedogo en ni wahero timo gik moko very traditional way kanyalo wacho. Makosa kosetimore to kar mondo wakaw action motegno mojing to wagol gima makosa motimore no, ahinya yudo ka wandanyo ne mna kitamba mang'ich, ochalo jatuo to koro dende ochwakre to indanyo ne mna kitamba man gi pi mang'ich. Kirango ndachni geki iyudo ka magi gik moluongo ni highway, but highway kanyo pod in gi speed bump. So kata mna essence mar mondo bed highway chalal, wabedo gi speed bump gi, masa moro serikal owuene mogero ochungo gi, ama jopiny wegi mochungo gi nikech accident otimore. Mano kaka koripo bed ni entie. So aparo ni kaka serikal koro kalure gi penjo mani penjo mokwongo nito actions mwakawo gi eki gibedo mna gik mwatimo seche ma masiro timore, titimo gi matin to toke kanyo kendo wicho wil kodgi. Apani gimoro ripo bed ni serikal timo en ni serikal ripo bed ni bedo farm, e iye kae nitiere loss of, nitiere lalo wito ngima ji, to nitie wito ohala ma ji nigo. Kaka iwinjo bwana mowuoyo mar
Kapkelek chande wacho ni ye kucho tergi ye kuro to ji onge. Koro kumariyogi mane ma is better than the other, mane ma ber mulo nyawadgi, giwit ngimagi kose giwit ohala chande. Chichegi kotere iye kocha to ketnigi access road matinen koro ng'ama ne dwa dhi nyiewo gimoro iye kuchande kodwa donjo iye kuro to donjo to nyiewo gino bang'e no to wuok to dhi ochako ojoin highway to dhi kuma nodhiye. Aparo ni mano ber moloyo gimoro ni masiche bila gitimore to ka gisetimore to watimo achiel ariyo to gigi kosekwe to kendo wiwa wilo wachako wadok watimo gima ne watimo cha. Mano ok ber. To dibet kata mana ni chirni mopogore opogore ogere kata mne rang'iny mawinjore samoro kata mna ka koth chwe buru nitiere ka jo ohala inyalo ketie rang'iny makare. Apa kata ni dibet ni onge chirni mang'eny mantiere geng'a paya. Kata mna wan bende kaka samoro jonyiepo wanyalo bedo kata mna ni wasere nikech ka koro idwa nyiewo ng'at ma idwa nyiewo ne ja ohala mantiere geng'a paya to mane chiro ok inyiewo ne. Manyiso ni jal mantiere chiro cha embe dogombo mar bire geng'a paya mar mondo mi onyiew ni mwandu donge. Kamano. Ya iwacho ni onangi wacho ni se gwang ti se gweno bende. Chiche kande gimwa dwaro en discipline. Nikech mane gima sana yudo ni waonge godo. Ing'e maber ni chiro ni e kuchande to discipline chande waonge go mar mondo iwach ni kadwa dhi nyiepo adonje e chiro kuchande adhi nyiepe iye kucha kik anyiep gi oko koni. Mano gimiyudo ka koro miyo wabedo gi masiche bila koro ma wan go geki. But kata na sirikal owuon bende iyudo ni chiche geki sana kineno moger kaka ni wacho mane tenge mag ndara kia Nairobi all the way nyaka ichop Kisumu. Iyudo ni ji timo ohala e bath chiro matiende ni chiro chande dwarore kanyo. Boma moro sechako dongo kanyo. Kano Oromo mbele kocha nanyisi ni boma ok en gimoro maduong'. Ochakre kata mna gi mama achiel kende mauso kata mna chae kamoro ni jo boda mobet kanyo endo dhi kuma opogore. Koro kalure gi mano tiga ka chiro ni bedo mobed maduong' bobed gimoro marom kaka Nairobi kaka nwasewacho mbele kocha. Samoro sirikal oneno gir bilani mano ripo bed ni nyiso gi already ni chiro moro dwarore kae. Samoro yudo ka sirikal bende ok odhi piyo nikech koro kiwinjo kaka maendi koro ka niwinjo ka sirikal ogo bade piny koro ni gimanyo lowo moro kamoro mondo gere chiro. Nang'o mae ok nen gima notimre. Paro ni dak no bedo chon kapok masira bila ni otimore. Nyaka warit masira otimre ba moro nuore kore ka mondo watim gik bila gi. Aparo ni kanyo endo sirikal bende samoro owuotho mos moingo kaka gik moko ripo bed ni ringo. So yeah. Yes, Sharon. Ero kama na inya tapa kara mna derepe bende nyakwa wasok wangi nikech kata mna kama sira makama gitimore Walter bende kata mna derepe bende nyakwa wasok wangi nikech chirni inyalo kata mna gole e geng'a paya nderni nyalo kata mna yar to ka dereva ok en dereva malong'o mong'e ni ting'o ngima dhano mong'e ni nitiere ngima dhano mamoko ma bende oting'e nyamburko ne gina soko wangi nikech naneno kata mna nonro ma bende duola mano mar NTSA nochiwo kwan mag masiche mag apaya chakre Januar mano dwe mokwongo nyaka rom kanyo ma dwe mar adek to parni wantiere dwe mar abiriyo sani manondo bana baine na gitimo chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar adek wachre ni ji madirom 974 osalalo ngimagi e masira mag apaya. Koro warito nonro ma bende pod gibiro bedo ka gitimo nyaka koro rom kanyo giko mar dwe mar abiriyo. Ka bende wacho ni pedestrians jok mawuotho gi tiendegi 330 manyiso ni ok nyaka idh mana nyamburko kende kata mana kiwuotho e geng'a paya kacha nyamburko nyalo na tuomi. Motorcyclists mago joriemb apiko bodaboda 265. Passengers magi koro jok moting'o obed nyamburko obed kata mana ni nitiere bodaboda ji 171. Derepe gin giwegi gin bende gilalo ngimagi nikech chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar adek kaluwore gi NTSA derepe maromo 98 oselalo ngimagi. Jok machielo iluongo ni pillion passengers mago ma samoro nyalo bedo ni wuotho kata mana e geng'a paya kama maromo 93. Makoro wacho ni ting' nitiere ne dereva
to ting bende nitiere ne jal mawuotho e geng' apaya hinya seche ma bende ng'ado ndara aparo ni ting nitiere kodwa wan duto. Adwaro ni walosi nikech ang'eni NTSA bende osebedo katimo tiegruok ne derepe mopogore opogore pachoka, tiegruok ma bende giwacho ni derepe okekra na road signatures mago rang'iny mopogore opogore ma bende nitiere e apaya. Samoro kata mana kintiere highway inyisi ni riemb 80 km/h inisegolo kata mna speed kanyo kuri riembo kata mna speed mar 120. Samoro kata na road bump okine. Magi signatures mopogore opogore ma bende nitiere geng' apaya. Mago bende walose di bende gin bende magi kelo masiche mag apaya. Riembo bende e kinde thuolo malach. Samoro dereva wuok e piny Rwanda kabire piny Kenya. Samoro ninde nyamburko. Aparo ni magi duto te kata bende ni sirikal temo kar manyalo to bende nyalo kelo achiedh nada. Winjo mana pachi kapok wako yuma tena. Yes, mano dear Sharon. Ilungo ni driver behavior transport planning. Now, kirango behavior marwa, timbe wa ndara, kaka watiyo gi ndara. And iyudo ka koro ng'ato ka ng'ato dwani mondo bed boss e ndara kae. Kiriembo lori maduong' to ine mitelo ni jogi te, ine boss mar jogi te. Boss ni inyalo harass jogi te. Inyalo harass jalori wadwe miluoro kende. Koro jamtoka matin inyalo harass ng'ama riembo apiko, inyalo harass jatielo kamano. Kiriembo mtoka matin inyalo harass jandiga, japiko gi jatielo. Kiriembo apiko koro iyudo ni behavior oken behavior mochomo safety. Oken behavior mochomo nto koro e ndara kae arit ngima nyawadwa nadi. Ma en gimoro ma aparo ni en gima wuok from the colonial days nikech ndara kae mtoka en gimoro mwakawo pod ni en gima mzungu luongo ni status symbol. Matiende ni koro ineno sa miriembo mtoka cha to in koro in e wi jogi te. Kiriembo apiko to in e wi jok mane jandiga gi jatielo chande. Koro driver behavior ni oken gine ma okober. Emomiyo yudo ka pod wabedo ni ibom na rito chik mar ndara ka polis neni. To mae oken kata mna gima oken gima lure mna gi drivers kende. Actually anya wacho ni kaka watiyo gi ndara te behavior wa ndara oken gimoro maber nikech iyudo ka kata mna passengers bende wabe warito nyaka polis ng'iwa. Ibo yudo ka ji nie matatu ka chande to onge ng'ama otwe msip. Warito mondo kwa chiegni chopo ka polis kore kiwinjo ka kuma polis to road block nitie. Kore kiwinjo ka manamba nyiso ji niero wachiegni chopo polis koro warwako msip. Koro iyudo ka behavior wachande oken behavior ma ochomo kaka wanyalo rito ngima wa ndara. En gima ok ber kendo iyudo ni oken gima wasetimo kaka country. Road use behavior oken kamoro ma government ose kase lwete ni mondo wane kaka wanyalo loko this road use behavior. Emomiyo yudo ka kata mne chichegi nitiere speed bump, nitie nyaka signage miwacho kande onyisi maler ni kae inyalo mna ringo at 50 km/h. And kwa the driving schools ma en gima osewachi ka chande ni kae in town speed limit and 50 km/h. To ka NTSA onge ndara wakete kata mana 120 wadhi adhiya jok mariembo mtokni. Koro iyudo ka road use behavior wani ok en gimoro maber and en gima pok otimne nonro maber mondo wane ni to kaka jo Kenya wanyalo bedo gi road use behavior machalo nadi ma ochomo mamiyo mondo wabed ni seche mwatiyo gi ndara to wan safe. Kata mna passengers bende ma oken gi pedestrians jok mawuotho gi tielo. Accident manyoro motimore masani owuoyeni fortunately ok notimore gotieno but iyudo ka kata mna jok mawuotho gi tielo kande. Ng'ato wuotha ok orwako law ma iluongo ni reflector. Orwako law madak, drive ok nene but e pache nong'iyo ni dong' ng'ano nena koro anyala wuotho kaka wuotho. Ineno koro iyudo ka gik mamiyo wabedo gi masiche e ndara gin gik mang'eny and ng'eny gi
gilure gi kaka watiyo gi ndara, behavior marwa e ndara chande. Samoro ng'ato bende oriembo mtoka to omer, to wacho ni gari ong'e dalagi, but gimok wang'eyo ni seche gachi ong'e dalani in ema in gi kode, in ema imer, lakini idhi risk ngima mar ji mang'eny nikech kaponi wuok e ndara, kaponi bayo ndara, bidonjo kata mana kuma ji use kaka koro chiche mwawacho gieki. Ji mang'eny dhi wito ngimagi. So road use behavior ni en kamoro ma serikal oripo bed ni kete mkazo kabisa, NTSA poka giketo kata kirango most of the plans magin godo. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakoro mgajonga biro bedo kaka ote parni ote hioronwa lai magwa magote machoka redi ka uchel no mbui mar Facebook, YouTube bende wantiere achiel kachiel. Moro ni odiochieng' makawuono wantiere mbui mar YouTube mar Facebook. Samoro na gi jakelonwa ga chiedh nade mopogore opogore. Abiro bedo kasemo ote gi kinde thuolo manok med mana oro gi daktari kama anyalo mana penjo nikech moko kuom dwaro mabende piny owacho dwaro mar mondo mi otime en ni tipo NTSA omak tipo mama ko kaka geche ringa kendo mana bende biro konyo ahinya kinde mabende geche samoro ringo gi speed mamalo, wach ni ndara kanyo ket rang'uk kanyo ni nek benio ringo 80 km/h to ringo kata mana 100 km/h nyalo konyo to tipo ke mako nyalo kelo kata mana ber mane e apaya. Actually, Sharon, aparo ni mano e gima nyalo konyowa. Kaka nawacho mokwongo, behavior marwa e ndara chande en gimoro moripo bed ni wakete mkazo kabisa mondo wabed ni samo wariembe ndara mokwongo tik behavior wachande wang'iyo ni to ng'ama next, ng'ama bende tiyo gi ndara ni bende wakete yo ma bende en safe. Now koweyo mano, nikech riembo mtoka ok en mna golo mtoka ka iter kacha, en golo mtoka to gi rito ng'ama bende rito ngima mar ng'ama bende tiyo gi ndara ni. Now sana e wach mar kawo tipo miwacho niendi, aparo ni mae e gima nyalo konyo, and kirango towns kaka Nairobi iyudo ka cameras kande oseket. Gima nyalo konyowa en ni mondo wagol the human interface e wach mar managing, wach mar rito ndache gieki to gi ng'iyo ni chik mar ndara orit. Koro ka tipo chande nyalo mak, to kose mak tipo no to waketo gini ma obedo computerized, obedo ni tipo ni chako semak to ogoyi picha maber gi in kaka driver mane ni gari no to gi speed ni chuth ma kodhi e court to onge gimoro ni iwacho ni evidence ni nadhi speed moingo kumoripo bed ni an godo. Kuwuok kanyo to gino dhi straight account ni tibedo billed. That fine okoripo bed ni en gimoro michoko ni police choke kamoro. Police oripo bed ni onge ndara kabisa nikech gine maka gibede ndara to koro yudo kisetimo makosa tidhi kacha to iwuoyo kode to ong'uono ni. Mok en gimoripo bed ni timore. Fine mar ka ng'ato timo makosa e ndara wan oripo bed ni en gima discourage. Ok en gima ng'ato ng'iyo ni okay, anyalo vunjo sheria ni tabogolo kacha 200 kata mna 50 siling 50 tasetiekra gi wachno adhi. Oripo bed ni en gimoro ma odita omiyo kiparo ni idwa vunjo sheria mar ndara tiparo diriyo ni to bende in ikore adier mar golo pesa midhi gine ni chande. Koro aparo ni tipo ni kinyalo mak to make yo maber makoro iriwe gi address mari nikech seche ma ji register mtokni gieki ichiwo address mari. Koro kose mak tipo ni no to barua no ikelo ni to iacto nit. Onge gimoro ni nitie dhano moro kamo, iketo ni gi bank account, ichule, kisechule kitimo giri 2-3 kamae to kendo obedo upgraded. Koro kitimo makosa no mokalo kata mna didek to koro idhi e court kuchande katima ikata license kisedhi e court ti kawo license ni no bedo withdrawn maybe ni moko 2-3 kama ama kata mna higa achiel chaki doke driving school matiende ni kiduogo ka in ng'ama inaweya ni ka in e ndara kacha ok en na in kendi irito ngimani
tirito ngima mar jomoko bende matiyo gi ndara ni. Aparo ni mano nyalo konyo. Dakika neno karingo mapiyo wasom ote bang'e daktari biro bedo ka winjo pachi mogik kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Ote ni oronwa e lai magwa magut machoka redi ka uchiel nono kanyakla kod mbui mar Facebook, YouTube ni bolonwa ote magi kanya. Biro bedo ka somo, biro bedo kikonya somo ote maket kod mago e yamo. Aneno Daniel somo ote maket kod mago e yamo. Aneno Daniel Onyango iwacho ni kon jalony ni stages ema mondo omed ger kuonde mag geche jowuoth chungia. Kia ni Walter ibiro miwa pachi kod luore kod okang' makamano koger stage bende nyalo konyo nikech thoth nyamburko akata ka chopo ga kram ne stages makamano. Paro mar daro ji e bath apaya no to ber ndi, lakini gi osuru momedi makoro miyo jopiny dok e wuodh tielo miyo kata gol ji e bath ndara to jowuodh tielo to medore e bath apaya. Ji pod biro mana yudo masira e bath apaya, koro pod chalre achala, onge konyruok kanyo. Erokamano ahinya kuom ote mari kata bende nokinyisowa nyingi. Jano machielo Michael Achieng' iwacho ni kiwuok e gwenge mag Kochia, ang'o momiyo jok mauso e dho ndara ka omigi kuonde mag uso to pod giduogo mana e dho apaya? Machielo, ang'o momiyo jogeche bende ok dhi e chirni ma jo ohala use? Erokamano ahinya kuom ote magi. Jano machielo daro chirni ok dhi bedo maber kaluwore ni jogo ma oidho geche nyiew gi e drisni, to mano en adier. Wasebedo kwaneno kata mana wan wawegi wasenyiepo kata mana drisni nogo no. Alfred Riaga abiro bedo ka somo ote no mogik. Iwacho ni iwuok e gwenge mag Homa Bay. Iwacho ni kadipo ni mano nyalo geng'o thoe makamage to kane rachne. Adiera tho en gima lit. Adiera kata ambeda siro wach ma bende wacho. Daktari mara nyalo winjo moko kuom pacho oganda ma bende oro. Pachi gi nang'o kaluwore kod ote ma bende donjo? Erokamano ahinya Sharon. We achak gi mar ni stages mondo kete bath ndara. Aparo ni paro moripo bed ni wan godo en ni ndache kande gin gi classification kaka nawacho. Nitiere National Trunk Roads, nitiere class B, nitiere class A magin international, nitiere class C kagibiro piny, alafu kowe mano nitiere urban roads. Koro gima stage timo ei National Trunk Road onge, nikech National Trunk Road really en ndara modich, en ndara ma ji dhi e ng'wech. Kwa bedo gi paro no endo to kata mna gimoro ni mondo waket speed bump e ndache gieki pobedo ni onge, nikech kaka dhano wa bende gimoro ni ndara mwaneno kamora mora to wadwa ni wakete duka no endo ok en gimoro pobed ni timore kamano endo. Oripo bed ni wan gi highways wapogo gi urban roads. Koro urban roads ndeche ma survey town kata i gwenge kuchande maki ndache miketo negi stage. Koro paro no kaka jopiny oripo bed ni wabende wan go, ok ni kumora mora ma waneno ka ndaro kale to wabedo ni waparo ni waket duka kar kacha. To kae ndiye makoro land use planning biro to riwore gi transport planning or highway construction. Gin ariyo gi departments ariyo gi eki oripo bed ni gitiyo kamoro achiel ma onge approval mitimo mar ute, although ni samoro gichakore kaka kamiuse mna chae ama kamiuse mna oduma makoro kata mna approval cha onge. But oripo bed ni highways onge gimoro mwapare ni en stage, en highway oripo bed ni jidhi kuma dhiye, and then koro urban roads kande emiketo nigi stages. Kadhi wach mar ariyo, penjo maoa I think you South Nyanza kocha ni jowuodh tielo medore. Mana dier to jowuodh tielo, jok mawuotho gi tielo ei pinywa kaendi gin ema ging'eny. More than 80% of trips, sana urban trips, wuothe ma ji wuotho koa kae dhi koa kuma giwuoke gidhi e chiro, gidhi e dala, gidhi kuonde gi mag tich. Wuodhe gi kiwa wuotho gi tielo. To kirango planning kaka wasebedo kwa timo e pinywa kae mar Kenya ka en ni seche mwaloso ndara watiyo gi highway design and operation manual machon seriously mitiyo gi jok maloso ndara
ken hagini institutions are charged with road construction and maintenance. So manuals gi kiyudo ka pedestrian ok gin jok ma nie paro ni mondo bende oketnegi nafas e bath ndara kai kuonde ma ginyalo wuothe. Jondigni onge gi nafas margi e ndara kai kuonde ma ginyalo wuothe. So en adier kaka jawuoyo nowacho ni wuoth mag tielo medore. To gima important en ni seche ma gimedore kamaendi kata mana kaka wantie sani kata kapok gimedore oripo bed ni wan gi spaces kuonde ma jotielo bende nitie. Kirango chakre higa 2018 kaduogo koni an kalure gi chenro mar iluongo ni Kenya Urban Support Program coast. Bombe mang'eny ano ka sadhi ng'ado mano giwachni mogik negweno uka ero kama bombe mang'eny osebedo ka medo kuonde ma ji wuothe bende. Kibiro kamoro ka Kisumu tiyudo ka nitie nafas ma gari ringe, nitie nafas mar wuotho bende. Koro mano konyo. To seche molos gi oripo bed ni kaka jopiny jok ma wuotho gi tielo watiyo gi nafas wachande. Ok ni olos kuma ji wuothe oket nyaka footbridges to pod wadwani mondo wang'ad ndara gi ng'wech kwa ginene mok watiyo gi kuonde mo olos ni mondo watigo kaka joma wuotho gi tielo. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. Akena nyalo duoko mogik ni. Erokamano ahinya giwachni mogik mana kwatieko. Okay, nitie ng'ato mopenjo ni street jok ma uso kande giduogo. Aparo ni anyalo lero ni kanyo nwasewacho ni en about behavior marwa kaka jomtokni kaka jouso jotielo. Behavior marwa ok ber, oripo bed ni en gimoro mwaloko mondo wabed ni seche mwatiyo gi ndara chande to wang'iyo ni to bende an safe gima timo nindi. Kamano Sharon. Erokamano ahinya Walter, wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro twak kodwa e TV mano mar Ramogi. Erokamano ahinya nyakoro mgajwang' monona Dr. Walter Landa achiel kachiel kowuok e studio marwa mantiere kaunti ma Kisumu. Kiny ma kawuono wach mabende nwatwake en kaluwore kod dwaro mar piny owacho mano mar daro chirni mabende nitiere e geng' apaya. Dibende manyalo konya ahinya mar duoko chien masiche mabende osebedo ka neno e apeyni mopogore opogore. Kuom ranyisi mano mabende notimore gwenge mag Londiani kama bende ing'eyo Londiani Junction kanyo jo ohala mathoth jabedo kanyo ka uso mwandu mopogore opogore. Nyaka gisani kwan mar 52 ji madirom mohingo 50 bende ralolo ngimagi ka moko pod yudo thieth makoni kod kocha. Kok manya kor mgajwang' dakika odong' kanyo adek kende mar mondo mioro saa 5 mar onyango. Chenro makama nwachako saa 12 mar okinyi kan wantiere kanyo gi Cleophas Oluoche lojo wetewa mabende notayo chenro makama gi director marwa Uduchi makawuone na Alex Bado jogo picha jomak duola waguni erokamani bed guduche makare kiny bedo duchieng' warad kendo karuoth Nyasaye otelo ni tan bendo telona. Nyinga en Sharon Ong'aw ibed guduche makare.